Kar chuny jaluo. Fred, ang'e ni nitiere riwruoge mang'eny mag piny owacho mosebedo ka dhiro gini kabisa nikech kirowo mar pesa moro molire pinje ma oko go. Victor, kamitene go no miyo na penjora to kata mana Supreme Court ni sama ne ging'ado gini. Diponi nitiere lwedo moro manoa e pinje ma oko mane temo soko gi, mane nyiso gi ni gini ng'ada kama nikech okapar ni judges mane Supreme Court ka bende nitiere matimo gini nikech gite gin gi nyithindo kendo ginyuol thoth gini gi nyikwegi. Ere gimomiyo families mag jok mamoko to gidwa ni mondo mi gikethi. Koro samoro nyalo bedo no wacho menda mang'eny nikech ing'eni sector ni gimamiyo jogi ncha ne dhi mondo mi gidwar ni mondo gibed registered en ni kaka ginyalo yudo menda ma e pinje ma ok obedo matek. Koro omenda gidwa ni giyude NGOs kata riwruoge ma gibiro luongo ni kedo ne ratiro margi mondo mi gibed ga guchgi. Sama gibedo ga guchgi ni aguchgi ni timang'o dhi nyayo dhi konyo gi lando injili margi mar dhano timo hera e kit chwech achiel. Tadwa kawe gi kama ne Bishop mara din mar Anglican Mabondo Professor Kodia nowe godo kowacho ni nitiere chuo mabeyo maliche piny mamwalo kae, nyiri bende be piny maliche piny mamwalo kae. Masa ma ng'ato weyo welo mathoth machalo lo e piny mamwalo kamae to dhi manyo mana dichuo wadgi. To sama ng'ato weyo nyiri mabeyo malich machalo kama e piny mamwalo makata kilor piny kaka pok ichopo town to welo be piny mamwalo kae Victor moknyal to en oweyo to joge modhi ochomo. Koro diere ni to obongo ne ni kanye. Taparo ni gima tut ma ok wawach ka Victor kotenore gi wachni en ni nyaka wachak a national conversation. Nyaka wachak conversation at the family level nikech adier mantiere en ni gigi timore to ne gichakore gi pinje jo wagunda ka. Koro gin ka gisetime ma gino loko kitgi to koro gidwa sumo wa kitgi. Koro sama gidwa sumo wa kitgi ni ibiro to ka gini dhi mbele itime e tok itime tok pasia to ahinya ibiro do ka kuonde aparo ni koro time onego bed ni nitiere mamondo tim nonro kod research manyiso ni to gini chakore kanye nikech nitiere lieko ni samoro e skunde mag boarding skunde mawa ido ka timbe aina gi chakore mang'eny. Koro nyithindo machuo gi nyithindo manyiri kapok gigike okang' makoro gini gini timore kanye mondo dhano koro chak bedo gi conversation e family level ni mae gima wan kaka society ok waikore ne. Mae en gima wan dhano kaka jok ma jorotenge kod yeche ka ohere to gin gitime atima gi kono lakini gi kitwa gi kaka nochwewa wajo luo kata mana wajo Afrika nitiere luoro Nyasaye man kuomwa makata ka ne pod ok wayudo Nyasaye mar jarachar miluongo ni Christianity to nitiere kata mana kaka kit jorotenge ne dak ma bende ne ok oyie timbe machalo kamagi. Koro gin ka ginyalo timo to yiena gi gitima time pinje gigo to kik gisomwa ne gidwa chunowa godo ni wan bende watim gik maricho ma gwen kuro machalo kamano. Kar chuny jaluo.